ni igero gi off plan matende ni en ot ma korka wanyalo wacho ni en ot ma kokigero to nitiere mago masiche moko gin ot ma ng'ato osegeri koro idhi kacha tiwacho ni anto mache madwaro to nitiere option ma ng'ato nyalo wacho ni idak e odno rent michulo dwe ka dwe kochopo sama kama bo bedo odno koro bro bedo mari mana dier kacha ko gimiwacho mogik no mane ka sirikal ng'iye ni ibiro chulo kaka joma waneno ka wacho ni gichulo 3,900 kochulo 3,900 ni kumni 30 odno koro dong mare ko tiende pesa ne mochulo cha okodhi ka yiem nono to mana kaka wacho ni ibiro gergi kamoro amora to gima timore ni jo Kenya mang'eny ok ong'eyo moko ok ong'eyo nikech kin ma ok gidwar mondo ging'e nikech sirikal osebedo kalando pile ni ang'o mowinjo bed ni ging'eyo gimonego ema bireno gimonego bed ni ging'eyo ni kaka ginyalo yudo udigi sirikal oselando maber ni ka India Kenya madwa yudo ot idhiye website mar Boma Yangu to kata ka in mana gi simu mar lwedo miwuothogo ni inyalo dhiye mano bende nyalo dhiye miyud kaka inyalo ndikori kanyo mondo ichak chulo pesa mos krito udigi koro en mane ke samoro kia nitie jomoko kia momiyo gini timore kama to ng'ata nigi thuolo mai dhi e website mar Boma Yangu mobed jakanyo no makoro ka udi Boma Yangu kanyo keti udi te ka migero ge Kenya mangima koro ng'ato nyalo yiero ni migero Kisumu ema dwaro migero Homa Bay ema dwaro migero kama madwaro koro gima nyalo nyiso kaka wadwa musip na kani gimonego tim odhi e website to ng'iyo kama udi nitie modwaro gi moromo kode nikech gin mopogore opogore. Ano kantiere wach moro ma jochoro be isetemane mar mondo mi idhi e website kata mondo ine kaka in bende inyalo register mar mondo omenda ni ming'adi atamalo 1.5 mar osara mari ming'ado gi atamalo 1.5 ma jal mondiki e tich bende chulo eneno ni odno iyudo bed sita obed bedroom achiel kata bedroom 2. Ingini Joyce ber mondo mi wacha dia kama etwak machalo kamae nikech mondo mi wabikae